kar kanyo. Chakane gi ote ma odonjo kar ka mano mar ma, nyathi Obunga. Gima owacho kar kanyo ni bende unyalo keto paro mar loro ute thieth mondo osiptal obed kod yedhe moromo. Ng'eni pharmacies and chemists, ute miuse thieth mag private gi, those are iluongo ni free enterprise. Ng'ama timo mano ohande, just like nitie ng'ama uso nyanya, nitie ng'ama uso pi, mano ng'ama timo mano ohande. Ok nyal wacho ni kuloro to ni yedhe dhi biro dhi bet e osiptende. Let the government onyiew anyiewa yedhe gi, budget nitiere mag nyiewo yath, yedhe go nyiew anyiewa, iwinjo? To yedhe ka nitie e osiptal to jopiny bo yudo. Kendo jopiny ka nigi yedhe gi e osiptal, they will not go outside to buy them. That's a fact. Ni yedhe gi are cheaper, kata yedhe ma nie osiptal, they are cheaper. So you are going to have more people nyiepo, kawo yedhe e osiptal. But ok nyal blame ni koro nikech yath onge e osiptal to ng'ato otimo ohande oko. You will be shocked ni most of these chemists, they are not even near hospitals. Chemists nitie nyaka petrol station, ji oyawe chemists. Iwinjo? You don't believe ni koro chemists gi to all of a sudden you have drugs. Let us put the blame and the challenge in the right place. Budget seche ma county assembly loso budget, ask your county assembly ya MCA ni wang' ni budget mwasomo ni. Yes, wago koko e finance bill malo kae Nairobi, but at the county level bende the same, yani, the same budget misomo e national, counties be timo margi. Can we ask our MCA ni e budget wa mar county kae, how much mi allocate ne nyiewo yedhe, how much mi allocate ne ndiko dakteche, how much mi allocate ne loso labs and laboratory gi x-ray? Mano mipenjo ni ah, karwa ka nonyiso ni x-ray nokethre, bende budget nitie allocation mar repairing that x-ray? Those are the challenges I want to give our people. Winjo? Number two, awinjo report mar ni dakteche kia medical officers ochayo kia nurses, clinical officers. First of all, ei thieth nitiere different workers. Medical officer e ng'ama odhi osomo weche mag thieth gi e lony mamalo e degree level e university. Then iluongo ni medical officers, gin emoyie mana kata mondo giteri e theatre ma giyang'i kata ma gikonyi.